Mantiere e siasa e kaunti ma Migori ywago akweda kod ayany ma bende koro wuok kuom josiasa machuo. Giwacho ni gisebedo ka giyudo ayenje maricho kokalo kuom mbui ka moko bende e kuonde romo mag siasa, gino ma koro miyo wakeini mathoth chunygi tho e donjo e siasa. Jafwambo marwa ma kaunti ma Migori George Juma ketowa e ler. Piny Kenya pod thembe ng'wech ma ne mok ng'eny ne 2.3 ma kichwech achiel oyier e lemogo mag siasa kata ogwel e lewo mag tijego mag piny owacho ma bende ong'ere kaka two-third gender rule. Maino oseketi e neno ni kwan wakeini mathoth oyier e lemogo mag siasa kata ogwel e tije mamoko mag piny owacho nikech kwan gi mantie e lemogo mag siasa kaachiel kod tijego mag piny owacho pod nitie piny. Kaluwore kod kwan mapiny mag wakeini to ahinya e lemogo mag siasa e od buche mathoth ma oting'o mano mag kaunti ma Migori, wakeini mathoth osegwel e od burano. Penjo osebedo mathoth gimomiyo wakeini mathoth ok osebedo ka yiero lewo mathoth mag siasa ka moko kuom wakeini bedo luor e donjo e siasa. Jolony wechego mag kit chwech wacho ni wakeini mathoth to ahinya mago mantie kod lewo mag siasa kod mago magombo lemogo mag siasa kale akwede mathoth, ayany kod mamoko, gino ma osego chunygi e donjo e siasa. Mang'eny kata ne dwaro to chunygi dhi jok nikech gik ma ibiro wach kuomgi. Ma kata mana kopo kata mana e national leadership kata mana e county leadership koyier ng'ama miyo nomiyo lemo moro tiwinjo mana kaka moaeno ji ng'ur ang'ura kendo ji wacho ni wan pok wayudo jatelo nikech ing'iyo ng'ama miyo ka gima ok en dhano. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed en achiel kuom wakeini mantie e siasa ma osewuok okelela ka ywago ayany mawuok kuom moko kuom josiasa ma oyier kaachiel kod rawere ka okalo yor mbui. Kata kiyanya ni an ochot, nyako ema chodo onge shida, to yanya, to ok iyany merwa. Ayany bende gi gikone joma dongo, koso ariambo? Dachomu gayany, dumiya kura? Ok naseyo wasaya to pimonu apima, to un ema uneno ni we wami nyathini kura odhi otine jopiny. Piny ikawo mana gi tich. Ok adwar gavana, ok adwar seneta, ok adwar MCA, mana mar rinda ni ema duogo kwau 2027. Tuketa mana e ratil gi gik matimonu. Wawinjo malit kaka especially wan jo Migori County ka woman rep wa seche duto iyanyo kendo kinyise ni ok okende ka ng'ato dhi chungo ni ok okende chuo adi ma ok okendi kata ma ok okendo ma bende ni e good leadership. Ngire gweng'wa ni en gima lit ni moko kuom wakeini ema itiyo godo e yanyo wakeini wetegi mantie lewo mopogore opogore mag siasa kaachiel kod mago madwa lewo mag siasa. Ok da ber ka ng'ama miyo gore gi ng'ama miyo nikech pod wathin e leadership kabisa. To joma chuo ohero tiyo gi joma mine mondo omi ogo joma mine kendo oduok piny. Thoth wakeini mamanyo lemogo mag siasa mopogore opogore oseber ka ipenjo penjo mathoth ma oting'o ka gintie keny kod oganda. Gin ofisa maduong' e migawo mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Osogwang' wachna kweda ne wakeini. Okendi, ok okendi, pod ibiro tiyo. Challenges ma mine mokendi dhi through be are the same challenges ma mine mok okendi dhi through. Nitie mok okendi to bende odak maber malo kata ng'ano mokendi. Omiyo wang'e ni leadership itimo go buongo, itime gi paro, itime gi networking gi other things. Ok en about ng'ama okendi gi ng'ama ok okendi. Kata bed ni wakeini kale akwede mathoth, to ahinya mago mantiere e siasa omed jiwgi mondo gibed ma otegno kendo kik chunygi tho. Policy moro ma wan go sani mar gender mainstreaming waloso kendo en the best policy ma wan go sani ma kata the World Bank oyiero. Mondo mi wakon mine ni okang' kokang' kiyudo position moro midwa yiere ji, chung' achung'a kata ng'ato yanyi, kata ng'ato timoni ang'o, akwayo ni kamoro kamoro kata obed mana grassroot election mag ODM kata mag party mane, wuoguru mang'eny kendo chunguru. George Juma, Ramogi TV, Migori.